go. In Nyasaye mamiyo mag tinende mano kaka wamor kodi ogo nyarudhi. Jalwenyi ae nyima bakul maduong' nitiere gweno. Ng'ato ne konyre gima nie nyime. Wendo machielo alote manie mbele ne mana kaka mwa wacho ni alot pok nogwedho ng'ato. Mano bedo godo kanyo. Gol pala okiwi kuona dala wanang'wenyo gi lweta. Koka wadwa ni mondo walam. Mwa wacho ni unucham kuon gi loya jawar. Waneno kuon ne ka, chapat ne ka. Yie mondo abed strictly according to the Bible. Mwa wacho ni unucham kuon gi loya. Kuon ang'o matera chapat jawar. Kata ka dhie chapat ok bang' kuon. Ruoth ing'eyo kaka korona odiyo piny, makata kaka wakonyre malong'o tamowa. Nyasaye wate yie miyowa mwabilo. Appetite samoro dibed ni korona nodhigo, duognwa appetite ni dichiel kendo jawar mondo wachiem kwa tegno. Pini nohol gi nyingwa, waji ariyo kama Jehova. Ponono nitiere ng'at moro mochano limbe odni. In ma in kod nyoroche madongo, we tonde mimino gi nyalo chopo. Twe koka mato grofa, go piny jawar. Wan gi jius kaendi according to Kagwe magi gik mamiyo del bedo motegno. Jawar mondo kik korona makwa. Mara nitie achako chon. Ang'e ni nitiere source of income kama giaya. In mikelo kendo pongo. Uwe chunja toko Nyasachwa mondo kopo nitie kata jomoko modong' e jikon gi matin. To gipar nikech ginolos gi nying welo. Gin pod gin ka gibiro yudo. Jawar alami mathoth pito ae nyima. Yokano oneno matek kuomu kadwa na chaka ne matek. Jawar wala we lamo gi kanyo sang'eny. Ng'eni Nyasaye achiel ma ji odich go. Jomoko be gari dwago piny. Lami Nyasaye achiel ni mondo ikonygi e lak accident. Wante iseyie wayudo. Opong'o kwa kawang'o jawar. Wase sanitize. Kwa kaw mag ringruok ang'o. Obed mamul gi dendwa. Nyasachwa erokamano. Duomo dogni e polo malo. Ikel ngufu mar chiemo. Kill appetite. Agenda lemo mang'eny mondo mi chunjo moko ae kata chiemo to gikasa mana mite ne gidwa chako. Wadhi ame. Ang' ne okawache ni Ruoth Yesu. Amen.